mokwongo adwa ni mondo apongeza jok mowuoyogo nikech ing'e ni gin jok mobiro e sirkal mar tam mokwongo. Wan ka Kisumu kae wan koro wan e tam mar ariyo. Nyo waseloso foundation. Koro tich wabit dhi mbele mabito pogore gi magi. Kani wan wase peak at 90%. Momiyo yudo ka Kisumu ka bit koro iluongo ni Europe. And gimomiyo adhi wacho ni Gavana sani ose peak at about 90%. King'iyo strategies ma Gavana oseketo, kendo en gimoro mane winjo ka nyadendi mane studio kanyo notemo penjore ni to weche machal kaka mag on source revenue chal nade. Gavana oseketo strategies ma ok ong'iyo ni nyaka wang'i mana weche mag exchequer. Adwa mi the very latest. Last week ni neno ka Gavana gini ne nitie State House. Kama ne gikete ogirimiti gi jomoko ma United Kingdom miluongo ni United Green. United Green gi Gavana nomanyo gi mondo gibi Kisumu ging'iya ne kaka wanyalo tiyo kodgi e weche mag bero agriculture. In fact, ing'iyo manifesto mar Gavana masani focus